Kopogore gi manya kwaram gajwanga tiri weche matimore kaunti ma Siaya. Jodak mawuok e kar chung'od bura mar Rarieda koro ywago reyo e wi rochruok mar arita magiwacho ni sani omedo kethore e alwora, gino makoro giyango ni miyo gidak kod luoro e miechgi kod kuonde maggi mag ohala. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E kar chung'od bura mar Rarieda e kaunti ma Siaya, midhiero mar medruok rochruok mar arita kwe otimonewa, gino ma jodak yango ni mayo ginindo piny maru kalure kod monj masakasa e lwet jomaundu mapok oyangi. Polis yande kano negi, japunyo neg monyume ibel kacha, assistant chief oneg maluka, polis onego yude, bwana moro chano owiye gilenya kako kao ma apiko. Security ok ber kalure ni ntiere agencies masani gi. Gionra ona ma mine mai siro kadhi mwalo ndwara ka. To gigengo ne bwa resika. Ma bende dhi ong'ielo. Bende gigengo ne bwo Paradon Sky. Padhi otshon nikech samoro jok moriti wang'ayo bende ng'eny, jok manyalo tong'i chuo sana japiko yudo kotong'i okawa apiko ni into wei kanyo kitho. Sani kata rita mar liel ma ng'ato wuok e dala ni be dala cha alwora ma kani ok inyal temo. Kibi e liel mar arita tibedo kanyo koda chokruok oserumo saa 8 kata saa 7 otieno kata saa 9 dala ni ne kacha ok inyal wuok e dala ni midhi e dala cha ibete kom nyaka ro mapar gachiel kogwen kore kiwuok e dala ni. Jodago koni gidak kod luoro ni mar aresa achiel mar otieno kapok ng'ato ochopo pacho kowuok e yore gi mapile mag yuto to ngimagi ni andaki nikech kuo motimore marach maweyo thothgi kod hinyruok mag ojalo ka moko to inego kanyo. Sana koro wan jo pikipiki ni wan matek kabisa. Yani wach security koro onge maluoro in go marach. Ka in ga piko manyien ok iwuoge odisa achiel otieno. Sani nyalo loso nyapesa ni moro kachopo kata 1500 ni moro. To kirieyo aramku kata iwuok inyalo rieyo lwak ipoka security nikech onge. Nyalo poka jok moko andi kata ji adek moko ang'wen. Dara mowuok kaka dhi mabenjone. Ok inyalo we sari otieno ginus. Ok ilo michopi aling'ling cha kapok onegi. E sama kawuono giyango ni negi komiyo moro manyocha jonjore mane omonjo e dalane monego e yode. Kwayo gine sirikal chalo kamae. Ka ema yando tong'e jorito mane waketo mondo miyo ritnwa. Otong' ji adi 2 temo tho. Mwayudo ko ikigiki. Kata sani aiko mama moro piny ka. Aiko sani. Ta aiko mama manyocho negi kendo gole yode kinego. Honorable Otiende akwaye ni kuom ng'wonone omanyinwa security motegno oket Rarieda. Kae kwa kelo bura mar mondo ji okel bura mar security iyudo ka polise godo bende donjo dwa tamo ji kendo ni gine ma gidwa rito area ni. To wan wewegi wadwa warit area ni mar mondo area ni obed masawa. Alwora ni wadak ka joma onge sirikal. Sirikal kanitie mani alwora ka. Kanitie minyalo kel manyien. To manyien go bende waluor ni igolo gi kuonde matich onge, matich osenjaore, tikelo gi kato koro wamor no kel mawelo. Kara mawelo gi be no osejogo joka. Ikelo gi kato bang' dalari adek wabe gi jogo. Polise osebet ka moko osebet mang'eny sana. Magi seng'iyo gi ji. Wachichi ni nyaka joma timo gik maricho go moko ging'eyo. Tok ginyalo wacho nikech gin osiepegi. Kendo gilokre jo gweng' gin magi wuotho gi joma madho kong'o go. Onge kaka inyalo mako jakuo ka in ofisa to imbi wuotho kodgi. Koro wadwaro security ma kaka okenwa police post ka. Nyalo miyo polisi nyalo patrol ndara ka mondo mine wagi obed gi ku. Jodagi koro nigi geno ni jotelo mane giyiero biro winjo ywakgi kendo wuogo koma piyo mar kawo ondamo e neno ni arita kwe mar Rarieda odok e wang'e mondo giyud fuong'ruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Rarieda, Siaya County. Kwa wuok e kaunti ma Siaya kwaram gajwanga tiri nyaka e kaunti